nyaka giko. Kawachako en ji adek na wito ngimagi kama moko kamoting'o bila yudo hinyruok e ywaruok manomuoch kendo bila kod jodak ma Ikolomani kaunti ma Kakamega. Tok jodakgo bago ng'anyo mar kwedo kambi kunyo mula chako tich alworano kaluwore kod bila rowere moko manamanore gige lweny makoch nomondo apisas mag obila mag NEMA mane chano romo mar kawo pacho gande wi kunyo mula e alworano gima nomiyo obila tiyo kod teko mathoth e temo kegi. Kaka Simfros Okinda lero, jodakgo umwe gi piny ni kata tek manade ogibie kambino omagi tich kuom kelo masinde mag kunyo mula. Ne en ng'we airititi e kind obila kod jodak ma Ikolomani kaunti ma Kakamega. Ywaruok ma kamano nomuocho kinyi kar saa 4 e kinde ma apisas mag duol mar NEMA ne rik bago romo mar kawo pach jopiny e wi kambi mar Shanta dwaro kunyo mula e kar dak ma Ishulu Bushangala manitiere Kakamega South Sub County, kaunti ma Kakamega. Jodak go ma igi nowang' nomoko mach e chuny apaya ka giywak ni pachgi ne ok onywandi e wi dwaro mar Shanta kunyo mula e alworano. Wakati watu wa Shanda walikuja kwetu kutuuliza chinzi wanavyotaka kufanya kazi kwetu, hatukukubaliana. Walisema mambo ilikuwa tatu: community, serikali na NEMA. Walisema kati ya hao watu watatu, kama community imekataa, kazi haiwezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa, hatutaki kwa sababu hatukukubaliana vile tulitaka. Kwa hivyo hatutaki. Nisaliwa hapa, nitakufia hapa. Sitahama. Tumekataa. Waje watuue. Jodago bende lero ni Shanta dwaro mayo gi lopgi kod yuto maonge chudo magibiro yudo kaka weg lopego hie. Nimekuja kufanya biashara hapa ili niweze kulisha watoto wangu juu mimi ni mjane, na sasa hawa wanataka kutunyang'anya shamba, na watu wote Waluya wataenda kuishi wapi? Manaki sisi tuko huku atujui cha kinaendelea, sisi tunaona tu maandamano nasema tuame. Mnasikia tu kuhama kwa TV na uje kinaendelea, kuna mtu ambaye sema unahama juu ya hii. Sasa tunataka nitujue ukweli. Kalore gi jalup komishona mar kaunti ma Kakamega, Geoffrey Mayama, rowere makwan goyo 500 no monjo apisas mag obila mag NEMA mane rik chano romo makama gima no muojo tulo kendo weyo ka rowere adek owito ngimagi. They confronted the convoy and started pelting them with stones, and then descended upon officers with those weapons. In fact, I kidnapped some officers. In fact, attempted to cut firearms with their machetes, which they were armed with. In that melee, about 25 officers, police officers, were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee, and we are yet to establish the figure. Mayama lero ni rowere gone chalo group ma jonjore ma bende weyo koketho mwandu mag school kama romo makamano nenego bage. In the past, within our sub-county, we have not had criminal gangs. But the way this gang has operated today, it has all the signs of a criminal gang. For instance, they have invaded Musari Mixed Day Boarding Second School, where they have vandalized a whole administration block. Romono no chunga poya ka obila dhi nyime gi nonro e wi tulo makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV.